Kawadhi nyime en ni Tenat bade ma Kisumu koro kwayo ni kuwe obedie e skunde Nyato e kinde jopuonj mag JSS gi primar. Kuom mano ne gikwayo ni jopuonje uti kanyakla mondo mi skul kik bed kod chandruok. Ka gimedo ni gimago ne medo chiwo ywak kara giwacho ni ywak ne sirkal e wi okumba mar SHA ka gidwaro ni mondo orit okumbano oti makare e ka ket jopuonje e bwoye nono to ni jopuonje biro thagre e yudo yore mag thieth. Education system ma Kenya ka nene samoro ok obed ga broken, ok turega. Diere mane wan gi O levels gi A levels mane wan gi skunde miluongo ni haya gi ne betie e skul achiel man gi head achiel gi deputy achiel kata ariyo. Tok ne obedo ni ka jo A levels joma ne gike form 4 ka ni gin gi headmaster gi to jo form 5 gi 6 bende bedo ang'o. Yet those were two entities mane coexist e skunde wago endo kendo ne skunde ringo maber, ok ne wawinjo tabu moro amora kanyo. Nitiere subjects moko ma jopuonjewa mondike junior school monjo koa e university direct ok nyalo puonjo ka jowadgi mantiere primary schools ka ok omiyogi teko kata ok ojologi. Wan wawacho ni wadwa dong' minet nyaka SHA losre mobed gima nigi system matiyo minyalo keti japuonj. Japuonj ok ng'ama odich gi nyithindo sikul to ka tuo to nego thiedh mara moja. To kadhi sikul, kadhi hospital to kor kidwa chandori ni kia SHA poko approve. Waseneno gik motimore ka gigo richo ok onego timne japuonj. Kapod wantiere e weche mag somo, en jatend migawo mar somo Julius Ogamba koro wacho ni nyaka rit ng'eto mar doho e wi chulo jopuonj mbalariany omenda maromo shillings bilion 7.9.